Erokamano jaera mar Ramogi TV kuom kete e nyakalondo kata e wang' jowi mar Ramogi TV. E thuolo ni mwan bende waikore mar kelo ni weche manyien mag Migago. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Mokwongo owinjane mago mwamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso jood bura mondo bi okadh chik mar osuru mar udi michwalo ne twaka tich ariyo ma juma manyien. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi owacho ni pinje mag Afrika ma ugwe oromo mar kawo telo e kom tend riwruok pinje mag Afrika. Buses are directed to relocate to the Molem stage for operations. Night operations will be permitted at the main bus park from 10 p.m. to 6 a.m. To kaunti ma Kisumo olando chako tiyo mar kariego geche e kadak ma Nyamasaria ne geche matiyo ga paya ma Kisumu, Nairobi. Arwaki kendo ni machiegni e weche manyien mag Migago. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso jood bura mondo kadh chik mar osuru mar gero udi ka okete mbele margi tich ariyo juma manyien. Bende onyiso jood bura mondo ket kuonde tiegruok e lony manyasani e ward ka ward e ute buchegi mar jiwo tije mag ojende kokalo e mbui. Ruto noloso kinyi ma kawuono e limbe mare e kaunti ma Nyeri komedo ni piny owacho dhi medo ndiko jopuonj maromo 20,000 higani. Mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hao wabunge. Na mimi naambia hao wabunge sasa, sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi. Si vijana mko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe wa Mombi, ukienda kung'edhia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitisha asubuhi na mapema na awache maswali mingi ama namna gani? Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi, nione. Very good. Sisi tumetoka mambo ya ukabila na hatutaki mtu kusema tuunde ati chama yetu hapa Mount Kenya. Chama ya UDA mimi ndio naibu wapate leader. Na sisi watu ya Mulima, shareholding yetu katika chama ya UDA is the largest, and that is our party under the President William Ruto. Tumekubaliana? Kwa hivyo sisi tutakaa kwa hiyo chama nyuma ya huyu rais, tupelekane na yeye vizuri, tumsaidie, tumuombee ndio afaulu. Jatend jotend migepe mabende en jatend migao mochune tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi owacho ni Afrika ma ugwe oromo mar yudo kom mar jakom mar AU higa manyien. Magino biro e kinde romo mar 44 mokelo kanyakla jotend migepe mag pinje maoko e romo matimore e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Musalia Mudavadi e twak makende nolero ni onge piny mawuok e Afrika ma ugwe mosebede lemo makamano ka pinje mawuok milambo mag Afrika madiere kod mago ma imbo duto osegolo jakom chakre higa mar 2002. Odiochieng' manyoro gai mar Azimio Raila Odinga nyolando ni kapo ni omiye lemo makamano to ikore mar kao. This is a very important occasion for Africans to address, for Africa to address their own issues through the Africa Union. There are issues of agriculture, there are issues of the Africa Continental Free Trade Area. So a lot of issues are on the agenda. If we go by the rules that were approved, it's an opportunity for East Africa to provide leadership. And also we need equity and inclusion. That is the whole essence of the African Union. It would not be right if only certain regions continue to produce the leadership. It's also a chance for other regions to participate in this. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki otelo e romo moyiedhi mar jodito e sekta mar arita e kaunti ma Kirinyaga kod mago mawuok e sublocation ma Mwea West. Thor mar wach e romono en twak ewi kaka iloso, iuso kaachiel gi tiyo gi kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamoko mamero ji.
Romono bagi motelo ne ik mar jogo manowito ngimagi kaluwore kod madho kong'o man gi kwiri e kaunti ma Kirinyaga. Kwan jogo makoro osewito ngimagi osechopo 20. E weche motudore gi mago en ni ji 3 owito ngimagi kaluwore gi math mar kong'o man gi kwiri marach e kaunti ma Kirinyaga. E kindeno misa obagi ne ringre ji 17 ma gin jogo manotho kaluwore kod kong'o ma ok opuodhi Kirinyaga. Nyasi mar misa no otelie kod jadolo Jackson Wanjohi mar kanisa Kopere Makagoi, kendo nokwayo bende sirikal mondo karsre malong'o kendo mondo otem tieko weche mag kong'o e alworano. Anyuola mag jogo manowito ngimagi bende nochopo e alam makende manobagino. Hii pombe haramu kwangu mimi naona imetuachia hasara kubwa, na naomba serikali iweze kusimama, iweze kumaliza hii pombe kabisa, kwa sababu imekuwa pigo kubwa, kwa sababu hata wale wanashughulika na hii pombe ni kama wameshindwa na kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali kuu iingilie kati hii maneno, iweze kushughulikia hii pombe ambayo imetuacha sisi watoto bila mzazi mmoja, na pengine wengine wameachwa mayatima. Leo tulikuwa tunaomboleza vifo vya wale ambao wamekufa baada ya kunywa pombe haramu 15. Hivyo basi tulikuwa na ibada ya kuomboleza pamoja na watu wa familia zao, na tumekuwa na ibada nzuri, ingawaje imekuwa na huzuni mwingi kwa sababu ya jinsi hawa ndugu zetu walivyoaga. Jatend Migago mar arita Kithure Kindiki e limbe mare kaunti ma Wajir notero ote maber ne jodak makono. Kindiki notele nyasi mar rwako kendo yango jalup county commissioner manyien e sub county Manyien ma Eldas South Simon Mukua. Mairi owacho ni biro konyo e chwalo chenro mag serikal ne jopiny e yo mayot moting'o bero arita kwe, bero sekta mar somo kod rito nyithindo. Bende nosingo mar bero chal mar arita kwe ne jodak mantiere alwora ma North Eastern ka serikal kedo mar tieko kweth njore mag Al-Shabaab. Mimi nitaanza sasa program ambayo tunaanza wiki ijayo ya kupeana magari maalum ambayo tunaita kwa kimombo armored personnel carriers, na zile zingine inaitwa mine resistant ambush protected vehicles, ambayo iwezi kupigwa na bomu ya Al-Shabaab. Hiyo gari ule adui akiweka ile bomu ya kutega ardhini, bomu ndio inaumia, sio gari inaumia. Tarekebisha mambo ya NPR na mambo ya hizo divisions zimebaki, na vile vile maneno ya amani baina ya Wajir na Isiolo na sehemu zingine ambazo ziko na matatizo. Najua ile kitu inapatikana katika Elas, katika Weche, katika Hadado, Weche yote inapatikana hapa, na tutasaidia kujenga hapa ili ishikane na sehemu zingine. What I've been telling the people is that this will bring services, the national government, closer to the people. And I also promised to devolve services of county government closer to the people, to take them to all sub-county headquarters, the ones that are not there. Familia moro e gweng' ma Kiang'o boma Choge Borabu e kaunti ma Kisii koro biro chuno mondo din bur mane giiko mar ike wuodgi tok ka od bura nong'ado ni ringre mondo iki e limbo ma Nairobi. Owete Naftali Ontweka ma bende en jasiasa mong'ere e gweng'no owacho ni gibiro luwo chik mar doho, kara kamano biro chuno gi mondo giik rabolo e burno kaka chik gidwaro.
Jogweng' no Roma Kiema nonyiso ng'ur margi ka giwacho ni kaluwore kod ting' mokaw e gwengego eko nowinjore oike dalagi ma ok Nairobi kaka doho ng'ado. Ontweka nowito ngimane dwe mar Ang'wen higa mokalo, to ywaruok ewi ik mare nochwal nyaka e doho. Tunakaa hapa tukijiandaa mazishi yake hapa nyumbani kwake aliyosaliwa, bila wazazi wetu. Mzazi wetu alituambia sisi tusikwe hapa nyumbani, kawaida ya wazee wetu wa zamani. Sasa tukija kwa kimila, kama tungefuata hiyo, kwa vile tunaenda Christian way. Sasa kimila ni kile ate mgomba wa ndizi ndio nasikwa huko ndio wafunike hiyo kaburi. Sasa tutaenda kwa Christian way kuomba, alafu tufunike, tuite pastor na hata wale wengine. Kama familia alikuwa ni he was a unifying factor to the family. Alikuwa ametuweka kwa pamoja, and then kuna maendeleo mengi, kuna watu wengi ameguza. Kuna wale wenzetu walienda, alisaidia wakaenda ng'ambo, wengine akalipia school fees. Ombi langu ni hii, anko yangu tulikuwa tunampenda sana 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 sana. Amefanya mambo mingi, yeye ndiye alikuwa tegemeo yetu, lakini sasa atatumiss. Kama koti imeamua aende Kamuru, wacha tu aende kwa imani. Piny owacho opogo moko kuom gwenge ma Thurka kendo koro gidhi bedo kod tend loch nanga manyien, ka gwenge ma Nyanza, gwenge moyudo sub-county manyien oting'o Suba, Bondo kaachiel gi Karachuonyo. Kaluwore gi milome mayango pok makamano moketie gaset moyiedhi mar piny owacho, gwenge mamoko bende ochuognegi division, location kod sub-location manyien. George Bati miyo waler. Kokalo ya oboke moyiedhi mar piny owacho, gwenge maluwe Nyanza oyudo sub-counties manyien 5 ka kaunti ma Homa Bay ema oyudo kwan mamalo mag sub-counties manyien. Kaluwore kod oboke no, kar chung' od bura ma Bondo oyudo sub-county manyien miluongo ni Usigu. Suba koro dhi bedo kod sub-counties 3 manyien koting'o Suba Central malog tich mare dhi bedo Sindo, sub-county ma Suba West malog tich mare dhi bedo Sena Ichula Mfangano, kod Suba South malog tich mare dhi bedo Magunga. Ei kaunti onogo ma Homa Bay bende omed sub-county machielo ma iluongo ni Rachuonyo West. Kaluwore kod pok makamano, paro mopogore medo wuok ka moko kuom jotelo sayo tend migawo mar arita kuom dewo gwenge moko, ka moko to jwang' e pok makamano. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi okoni ma en okang' ma gisebedo ka gikedone, kendo koro dhi chwalo chenro mag sirikal machiegni jopiny kendo chugo thuolo mag tich ne oganda. Gigi becho kabisa nikech gikelo gige sirikal machiegni gi raia, joma dhi yudo tich dhi yudo, gik kata kikawo polise kata kikawo jopuonj, namba dhi medore. Karoli bende koni bang' yudo pok makamano, koro geno margi en yudo Suba County. Wadwa ni gibi gikonywa kawa manyo Suba County. Kech Suba County ne nitiere ndalo mane ndiko katiba 2010 kaka jokuria kata gi joteso, to ne obedo gazetted nikech no okete district tok higa 1992. Moko kuom jopiny bende osiro pok makamano magikoni dhi jiwo weche mag arita e kor gwenge, kendo jiwo weche mag tije kaachiel kod pok mag mwandu mawuok e piny owacho. Kama locho nanga nitiere machiegni, security nyaka koro bed mabeyo. Security mosebedo ka chando moso Homa Bay kata kidoko the other side mar Arojo gi Westward, wasebedo gi shida mar insecurity. Waneno ka loch nanga dhi miyo koro security dhi bedo maber. Nyocha wan gi sub counties wasebedo ka wan ga 2, nomedwa mar 3, sani koro wan ga 4. Sub locations momedigi nyithindwa ema dhi donje. Mano employment omedore e kor gweng'. Koro aneno ni joka bonyo Kanyagwaro bi dwaro mondo mi odhi all the way to Awasi kata Ahero mondo giyud services, kata gibro yude machiegni kanyo endo Rabuor. Mokwongo kelo tije moloyo to ne wan rowere mosomo kata tije mag lwedo gi, nikech iyudo ka samo ger kata sub location to idhi dwaro mondo gerne chief of the sub location kata mana ot, wan gi rowere motimo plumbing, otimo building, mano dhi bedo gima ber ne gin. Kata obedo ni pok makamano kelo mor e chuny moko kuom jotelo kod jopiny, jaod bura malego Usonga Samuel Atandi okoni ok omor kaluwore ni gwenge malego Usonga ok opogi
kata bed ni motelo ne gisechwalo kwayo mondo miye sub-county manyien. 2022 kapok wadhi yiero, ne otim nyaka public participation Alego. Mane wandiko, report nowuok, Alego was due for subdivision. Alego nego bed gi sub-counties ariyo. Nikech Alego ene constituency maduong' molo constituency system. Tiene ni mondo Alego yud gigi nyaka dhiago chonga piny. Ni either jogo jo sirikal go tano kanyal go chonga piny. Ka koro paro medo wuok ewi pok mag gwenge, geno mar jopiny neno ni jotelo mabiro yudo telo e gwenge manyien go biro tiyo mar chopo dwach oganda kendo ting'o malo dongruok mag gwenge go. George Bati, Ramogi TV. Romo Mandala Beach mar katimo nonro mar Kemri ochope giko mar odiechieng' ma kawuono, kama olose okenge mosego e kedo kod EMOU kanyakla kod lweny e tieko tuoche ma ojwang'. Joyce Oduor nie romo makamano kendo koro omiwa ler. Joyce, inyalo nyisowa ni to ang'o madhi nyime, tang'o giri madongo mosewachi e romo makamano? Erokamano ahinya Milton, awinji achiel kachiel kantiere magawa moro manobore Nairobi kae. Mana kaka isewacho kamano, mano romo mar 14 mano mar Kemri Annual Scientific and Health Conference odiechieng' ma kawuono e odiechieng' ma bende romo makamano rume ayanga e magawa moro bore Nairobi ka. Mana kaka isewacho, romo makamano nochakore chieng' tich ariyo kendo kawuono ema orume ayanga. Odiechieng' ma kawuono e kinde ma koro romo no ochopo e giko, gik mopogore opogore osebed kiwacho mano kochakore chieng' tich ariyo mane romo makamano rumo. Kata kamano odiechieng' ma kawuono weche mane gilosi ahinya otudore kod tuoche mojwang' e pacho kae. Nyaka sani wacho ni nitiere tuoche mathoth ahinya ma ojwang' e pacho kae, ma sirikal ma pacho kae kaachiel kod piny ngima ok osekete maino margi mar mondo mi gitiek tuoche makamano chuth. Dr. Pauline Mwinzi ma bende en jalony e tuoche mojwang' e pacho kae, kinde manoloso kodwa wacho ni nyaka sani koro Kenya nitiere koda kata piny Kenya osechako goyo kenge mang'eny ahinya neno ni otiek tuoche mojwang' ahinya. Kata kamano wacho ni riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima oketo maino e tuoche 20 ma ojwang' ma nyaka sani koro osebedo ka hinyo jomopogore opogore e pacho kae. Moko kuom tuoche ma bende giwacho ni mano riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima WHO oketo maino margi mar mondo mi gitiek gichuo ranyisi kaka tuono mar kachocho kata bilharzia ma nyaka sani koro giwacho ni thothne hinyo kata thoro mako nyithindo matindo, kaachiel kod tuono mar elephantiasis manyalo miyo tiend ng'ato bedo ma aduong' ahinya, kod tuono mar wang' ma bende idendo kanyo kod dho ngere ni trachoma, ma giwacho ni thothne mako jogo mantiere e gwenge kata jogo mawuok e kuonde mipidhe chiaye kata pastoral communities. Nyaka sani koro giwacho ni sirikal ma pacho kae temo mar mondo mi gilos yedhe kata gibed kod yedhe moromo e pacho kae ma ok giketo geno margi ni giyudo mana yedhe kowuok e joma chiwo kony kata jogo ma chunygi olendo kata donors mawuok e pinje maoko. Nyaka sani koro giwacho ni kaluwore ni kidhi e ute thieth mag piny owacho to tek yudo ahinya yedhe mago manyalo geng'o kata manyalo thiedho tuoche mojwang' e pacho kae. Giwacho ni sirikal nyaka sani koro temo mar mondo mi yedhe ma kamago oyudi e ute thieth mag piny owacho e pacho kae kaka yorno mar kedo kod tuoche mojwang' kata neglected tropical diseases ma nyaka sani koro ng'eny ahinya e pacho kae. Kopogore kod mano Milton, kapod iwinja ka entiere studio kanyo, nyaka sani bende koro giwacho ni piny Kenya osechwalo ne riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima WHO master plan kata chenro ma bende gintiere godo ma gibiro bedo ka gitiyo godo kuom thuolo mar higni 5 mabiro mar neno kata keto piny okenge makare mag kedo kod tuoche mojwang' e pacho kae. Bende nyaka sani wacho ni thoth yedhe ma ichiwo mago ma kedo kod tuoche mojwang' e pacho kae thothgi imiyo nyithindo madhi e skul, kata kamano jomadongo ma bende tuoche gi mako kaachiel kod nyithindo ma pok ochako skul bende tuoche gi mako. Mane achiel kuom gigo ma giwacho ni gibiro bedo ka gikete maino margi mondo jogo ma ok dhi e skul kaachiel kod jomadongo bende yudo yedhe ahinya to mag tuoche mojwang'i. Kopogore kod mano bende giwacho ni jogo modak e anyuola kata modak e alwora kama nitiere tuoche mojwang'i gin bende onego gibede ong'ala manyime mar neno ni girakore kata gikedo makare kod tuoche mojwang'i, mana kaka senyisi ni tuoche mojwang'i nyalo bedo kaka bilharzia, trachoma kaachiel kod elephantiasis. Ginyiso jopiny kata gimedo jiwo jopiny mar mondo mi oket alwora margi obed maler kaka achiel kuom okenge mag kedo kod tuoche mojwang'i pacho kae. To kopogore kod mano
kamano Milton kaketo tenge weche ma otudore kod neglected tropical diseases. Bende odiochieng' ma kawuono wayudo thuolo mar loso kod Dr. Edgar Okot, ma bende ochung' ne wechego mag chiemo makare. Nyaka sani koro giwacho ni e pacho kae nitiere atamalo 18 mago mag nyithindo ma othirne pacho kae, kata nyithindo ma ok yud chiemo e yo makare. Kata kamano gijiwo joma mine, ahinya to mine mapek, kaachiel kod mine ma nitiere kod nyithindo matindo, ni ka miyo osetieko dhodho nyathine kuom thuolo mar dweche 6 mokwongo, mago mag ngima mar nyathi, to onego bed ni ging'iyo chiemo makare ma gimiyo nyithindo mar mondo mi nyathi kik dong kothirno. Giwacho ni ka nyathi odongo kothirno to mano biro ketho kata lwasi mare, kata biro ketho chal mare mar dongo. Kosebedo ng'ama duong' to biro bedo ka ketho lwasi mare mar dongo. Jiw nyaka jogo modak e kuonde mongore kata kuonde ma yuto ji ni piny, mar mondo mi obede kod kitchen garden moro kama ginyalo pidhe chiemo mondo giyud chiemo ma gichamo, kaachiel kod ma gimiyo nyithindo e kinde ma koro nyathi oseweyo dhoth kuom dweche 6 mokwongo mag ngimane. Kasto koro osechak miye chiemo mamoko, gino midendo kanyo kod dho ngere ni complementary feeding, ma koro itimo ne nyathi ma ja dweche 6 kadhi malo. To giwacho ni gin mana chiemo ma ok onego bed ni gin chiemo ma ponono inyiewe nengo mamalo. Gijiwo mana jogo modak kuonde ma yuto ji ni piny, kaachiel kod jonyuol mamoko no manya chiemo kaluwore kod budget margi, mondo nyathi moro amora e pacho kae kik bed ni dongo kothirno. Milton, pod wantiere romo makama kendo pod aluwo chenro makama achiel kachiel. Ang'e ni weche mathoth to wabiro bedo kwayudo e weche manyien mag odiochieng' ma kawuono. Pono nitiere kod penjo Milton? Aonge penjo Millicent, erokamano ahinya kuom report ma Joyce erokamano ahinya Joyce Oduor kuom report ma jaber machalo kamano. Wang' wanayud mathoth e seche mag odhiambo. Wadhi nyime. Riwruok mar Kenya Big Dream misiro kod riwruok mar World Vision obiro kod grube mag rowere madhi konyo e keto tesre apisa mag piny owacho kod oganda mamoko mayulo e kedo gi nyange mar nyiri e kaunti ma Migori. George Juma nigi lipodno. Okenge ma opogore opogo osebedi ka iketo kod piny owacho korwego mok mago mag piny owacho e kedo kod nyangego mag nyiri e gwego ma Kuria. Okenge moko bende koro podi medo keti mar kedo kod nyange mar nyiri. Riwruogno mak mano mar piny owacho mar World Vision ka okalo kuom chenrono ma ong'ere kaka Kenya Big Dream sani obiro kod grube mag rawere ma koro dhi konyo e keto tesre riwruogo mag piny owacho kod oganda mamoko ma bende koro osebiro ka yulo e kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria. We can involve youths to create the social accountability networks within their community, which will help to have discussions, dialogues on how we can end the retrogressive practices within the community, including FG. Citizen voice and action ni gidholuo koro wanyalo wacho ni en duond jopiny to gi tich ma jopiny timo. Jopiny ok gol mana duol kende, to gikawo jukumu margi mar timo gik moko mar konyogi e yoregi mag dongruok. Billy Ouma mar riwruogno mar World Vision e bwo chenrono mar Kenya Big Dream wachne gisetiego rawere malo 60 madhi konyo kedo kod nyange e kind oganda e gwego ma Kuria. These social accountability networks will hold each and every stakeholder in the community responsible for what is happening. So their work start with is the petitioning of the county government. They will petition the county assembly to develop the anti-FGM laws. Rawere gi bende dhi bedo kod twak kod migepe mopogore opoge kind oganda kendo keto kenge makare mar tieko nyange mag nyiri. Ladies are undergoing pressure from some of the parents. We have there was a Wakimira. If you're not have undergone the cut, that you won't be married. We also talk to those who have undergone the cut so that they can come help us. Riwruoge makedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni ket rawere opara manyime e kedo kod nyange dhi konye duoko piny kata tieko midhiero ne. Koro gitamore magi youth moa e Kuria gitamore ni wan ok wadwar gini, wan gini rachnwa. Bedo ni moko kuom nyiri tero e piny bambano mar Tanzania mondo kotimnegi nyango osebedo moko kuom gigo ma osethiro chenro mateko nyange e gwego ma Kuria. Unmarried, they are also shown that they are not going to get the women who are cut. They are not going to
date, then they're not going to marry them, so that the change will start with us. We have started working with the county commissioner from Kenya, and we are also engaging the government of Tanzania so that we have a dialogue between the two countries, and we look at where there is lapse so that we can fix. Kata beni lek matieko nyange higa mar 2020 ne ok ochopo kaka ne osingi kod piny owacho e bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Jokedo kod nyange mag nyiri wacho ni geno pod nitiere. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi en thuolo mabende wakaw yweyo mokwongo e chenro mar Migago. Akwayi ni kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. No money? No problem. Travel now, live later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Pauline, you have won 300. Majina naitwa Pauline Piero Wawira Njage, ishi hapa Mrorongo Phase 3. Sasa niliamini wakati nilipigiwa simu na hiyo namba walikuwa wamesema ya customer service. Tutakaa chini na mzee tupangane, juu tulikuwa tumeweka 2024 resolutions. Sijatosheka, nitaendelea, nataka sasa hiyo 5M. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. A prominent chief with a scandalous family faces an unexpected turn of events. Champion Africa Marathon. His eldest son mysteriously disappears, but 15 years later... Watch this inspiring and compelling drama, Keliek, exclusively on viewsasa.com. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. E piny ma opogi gi mwandu. An nok ayudo nafas mar somo. Tadwa ni mondo nafas no imake motegno achien. Ine mibiro golo wa oko. Weche ma opandi e lela nyalo kelo hinyruok. Nang'eyo ni nyaka ibi mess up. Nanyisi niya, this business is done in topmost secret. Ratiro nyalo leo, kata kamano podo biro mana chopo kare. Idhi maka kendo idhi tweya maisha. E manyo ratiro, ji chiwore kendo ngima gi lokore nyaka chien. Kicharo ma. Mayo, anjisharo no makratino. Be adiera biro keto gi thuolo, koso en wuoth maonge joloch. Awacho ni weluoga ni dhako wadu. Bineji manye thino timo na nyathina. Ne Anji, e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Kik bai.
makelonu otenore en dhadhu maggi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipeyo onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Machiegni kendo 10 kaunti ma Kisumo kokalo kuom migawo mochung' ne weche mag wuoth kaachiel kod 10 boma ma Kisumo oyawo tesen nyamburko manyien ma Molem Nyamasaria kaka achiel kuom yore mag bero weche mag wuoth e kauntino. Millicent Adhiambo miyowa ler kowuok Kisumo. Okang' ma kama koro keto kwan tesende nyamburko bedo 2 e boma ma Kisumo. Kalure kod maneja mar bomano Abalawanga kod jatend migawo mar weche wuoth Salmon Orimba giyango ni sani koro tesend nyamburko mar 2 oseyaw Molem kendo koro mae bro konyo duoko chien dhungruok nyamburko e chuny bomano. Wayaw bus park Mamolem. Bus park Mamolem ka bro kao mtokni mondo wa offload mtokni manitiere kocha kech kocha osebedo gi congestion. Ka gi main bus park gin bus parks 2 manitie Kisumu city. And mago kende kuonde mabro yie mondo mtokni okaweji kendo okeleji. All buses operations within the CBD area have been seized from today. Buses are directed to relocate to the Molem stage for operations. Night operations will be permitted at the main bus park from 10 p.m. to 6 a.m., after which operations will resume at Nyamasaria bus park space allocation within the bus park. Ewi mano gilero ni chakre sani tesende mag nyamburko ma oko podhi idhi lor kendo ok gibiyego kata matin ahinya to mago ma ochuge tesende modho mauta kod mago mayudore kuonde mopogore e chuny boma kaka Kamas, Aga Khan, Akekio ma Kisumu Boys e kind mamoko. Do note that no picking up or dropping off of passenger is allowed at any specific location including Kikomi, Kamas, Aga Khan, Kisumu Boys, and others. This is vital for efficient traffic management and passenger safety within the bus park. We will not allow booking offices in petrol stations. Those illegal bus parks within petrol stations are outlawed. Ka nitie choche manitie pi. Kendo nitie e choche nitie kama ng'ato nyalo luokore. Nitie kama inyalo change. Koro mae en bus park maber. Kama e kaka chenro manyien mag wuodh nyamburko biro chalo e boma ma Kisumu. Nyamburko mawuok Molem ok bikalo apaya maluwa Kekio kata roundabout makachok. Gibiro tiyo gi flyover kata Kondele interchange mochomo Polytechnic kang'ado Ondiek Highway kendo luwa apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Nyamburko mawuok Kondele biro nyaka Akekio kata roundabout ma Patels Flat kochomo Ondiek Highway kagiluwo apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Nyamburko mawuok Bondo biro gapaya mang'ado Paramount nyaka Mamba kochomo Akekio kata roundabout ma Patels Flat mabiro dhi nyaka Ondiek Highway koluwo apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Onge nyamburko moramora ma ibiro yiene ka ojawuoth e alwora mag Ahero mowuok Aga Khan, Kamas, Patels Flat, Chiro ma Jubilee, kar modho mauta ma National kod Wells, alwora ma KCC e kind tesende mamoko mochuogi kendo kopodhi kod 10 kaunti ma Kisumu. Kata obedo ni magitimore, moko kuom jopiny kod weg nyamburko to ni kod paro mopogore ka gilero ni lokruok makamano oter ng'wech kapok winjruok makare obedoe kendo koro gikwayo thuolo mar ikruok kod arita makare. Ok apar ka pod ji nyalo dhi kacha nikech winjruok koni gi koni pok waneno ne motimore mondo mi ji odhi kacha.
Tore mar wach en jokoni gi jokocha nyaka bed piny magiwinjre eka gini nyalo timore e yo makare. Mokwongo kata gima duong' mwang'iyo kaka insecurity. Jok manyalo kata gotieno gi jok manyalo bedo ni idho gari kanyo gotieno. Ok wang'e ni to kenge mage mag security mano oseketo maber manyalo miyo kata ka wadhi kacha to wan kare. Bus park en kama lwenje wuogi samoro amora. Be wan gi kama ji nyalo bete, dukni kama ji nyalo konyore, kendo kod hotels ka ng'ato wa Kisii, ng'ato wa Migori, ng'ato Nairobi. Bo nyalo do kama oyue mago po oket in place. Koro city manager no rush, no timo gima ber to no rikni. Tumekuwa tukiona kiendelea hapa, hakuna mfanyabiashara amewahi kuhusishwa kwa mikutano ambazo zinafanyika hapa. Ni watu ambao wanahusika na side moja ndio wanapelekwa mbele, wanasemekana kwamba wameamua. Kwa niaba ya mfanyabiashara yuko wapi? Eseche matin county ma Kisumu singo ni arita makare oseketi. Gijiwo weg nyamburko mondo chop mapiyo etesen nyamburko manyien mamolem Nyamasaria mondo gikaw apis mag loko ohan nyamburko mondo tesen nyamburko no ochak tich kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. E kinde ma kaunti ma Kakamega ikore ne choko pach jopiny ewi bajet mariko omenda 2024-2025, riwruoge mopogore mag jopiny kotelnegi kod jakomgi Edward Wambani koro wuok oko mar kwayo kaunti ma Kakamega mondo med pok mar omenda ne migepe mowinjore kendo mago machiegni ahinya gi jopiny. Migepe magidwaro mondo mednegi omenda oting'o mano mar somo, pur, thieth kod migao mochung'ne rango ngima ji modak gi ng'ol. Bende gidwaro mondo mi sirkand kaunti ma Kakamega mondo ber chenro maggi mag choko osuru mondo giti kod yuto mag osuru e bero ngima jodak ma Kakamega. Chenro ma choko pach jopiny ewi bajet ma Kakamega ibiro bagi e sub counties duto 12 mantiere kaunti no. We, the Kakamega County Civil Society organizations operating within the Kakamega County, in respect to public notice on public participation on the County Fiscal Strategy Paper 2024 and County Budget for 2024-2025, 2026-2027 MTP, we are interested parties and members of public, as members of the public. We draw our attention on specific sectors and respective programs. Overall, the 2024-2025 County Fiscal Strategy Paper has given revenue and expenditure projections, the performance of previous years, the sector ceilings. However, it has not provided the sector programs, priorities, hence ceiling to guide sector allocations. We have 1.1 million labor force in Kakamega County alone, ambazo the county government and the national government who has the budget na kuona kwamba tunaweza tumia aje hii rasilimali ambayo tuko nayo. Ne en mor maduong' e aluora malutugu e kachung'od bura makandui toka nowe thuolo mama Pamela Nasimiu Makoha kowuok e otwech mar mine ma Bungoma. Pamela notwe kuom higni 3 kod keth mar kuo marang'enge. Kanowuoyo gi jofwambo, afisa mar twech mine ma Bungoma Phyllis Wafula nowacho ni e higni 3 mane mama Pamela otwe noyudo puonj mar tuang'o lewni kendo en gi lony moromo. Nomedo kwayo mondo mi orwak joma osetwe bang' kowe gi thuolo. Pamela nomedo jiwo ni lony ma en godo sani owacho ni biro konye mokale yuto makare mopogore kod donjo e njore. Nina furaha tele, mamangu amekuja leo. Rija nilikuwa miaka 3, mimi na wadogo wangu tumesumbukana sana. Kusumbukana yenye tumesumbukana kwenda, mimi ndio nilikuwa mkubwa hapa. Na mimi nilitangulia nikapata familia mapema kwa sababu mama vile alipotuacha hakuna vile ningeishi bila mke. So whenever somebody comes back to the society, we have to come back with them and make sure that we assure the society the person has reformed so that the society can receive them back. Yes, and we also try to advise people
not to be bringing all matters in court. There are several ways of solving disputes. Before even you bring them to court, you can go to your village elder, you can go to the chief, you can even start at home. Even the father, the man of the house can always solve them out. Pamela alipokuja gerezani, alikuja na makosa ya robbery with violence. As we move with the pace nowadays, tunaona vitu mingi na happen because of mental problems. Watu wamekuwa na shida ya mental, na sasa tunataka tuanze kujua tuna arrest from which corner, so that tuweze kucap up these crimes. Kama ni za mental, tunaanza kuwafanyia counseling from that reception board. Jodak kaunti ma Mombasa ywak ne ten kaunti no mondo mi orakre gi midhiero mar pi masani okwako gwenge mathoth e alwora no. Giko ni kato bedo ni pi osebedo kalale kinde ka kinde, bills magi pod medo mana idho malo, wach magi dwani orakruok godo gi kambi mochung' ne keyo pi mar Mombasa Water and Sewerage Company. Joja oko gi ler mathoth. E thuolo mar jumbe adek sani, jodak e gwenge mopogore kaunti ma Mombasa osebedo kakalo e midhiero mar yudo pi e utegi. E gweng' ma Chuda, jodak ne jobago ng'anyo mamuol ka giywak ne kambi Mombasa Water mochung' ne keyo pi mondo mi olernegi midhiero mantiere. Onge ng'ama osebiro wachonwa nang'o mosetimore wige adek gimomiyo pok wayudo pi. Koro chandruok ni emomiyo ne ochuno mondo wago koko, mondo wayud wach, mondo lernwa nang'o matimore. Kech kamora mora mwagocho iwacho ni pi biro to pi ok bi. Chieng' moro pi kobiro to biro pi molil mabe onge kata gimi nyalo timo gi pigno. To sani osechopo wige adek pi onge. Kora wakwayo sirikal. Nekech sirikal e wuonwa onge kuma wanyalo ywake. Mondo giyie mondo wayudie pi e Chuda waka. To kata bedo ni pi gisebedo ka giyudo mana kidam e thuolo mokalo, bil gikoni ok osebedo kadok chien. Luoro margi en ni chal ni nitiere mibadhi kata nyawo moro madhi nyime, to chutho ewi wach somo mita kod chulo bil. Hawa watu wa Water wakija hawasomi. Mimi mwenyewe na watu 5 ndani naletoa bili shilingi 7,000, bili shilingi 8,000, na mpaka hii bili ya juzi nikuja 12,000. 12 natumia maji gani mimi? Na maji yenyewe unaona wiki 3 hakuna. Ukija uletoa bili kubwa, naomba lazima ulipe. Nitatoa wapi hizo pesa? Ndani tuko wawili lakini bili nailetea 10,000. Tuko wawili tu, hatuna watoto, hatuna nani. Bili 10,000. Sasa kama tumekatia wiki ya 3 hii, lakini bili itakuja ile ile. Chulo pi bei matek. Gimome wanyalo chulo pi bei matek to pi onge. Kata sani kadhi ng'isi bil. Wige adek pok ayudo pi. To kidhi ng'iyo bil duong'. Koro wakwayo jotend pi ma Mombasa ka. Kotelne gi gavana marwa. Wakwayo gi ng'wono ma Nyasaye. Dwe mar Ramadhan ochimo watir. Jowete wabro timore nade ka onge pi. En gino makoro jogo makedo ratich oganda dwani kambi makeyo pi Mombasa olera nena gimomiyo pi ok lal ne johand pi e seche ma olal e ute ji. Shida maduong' chakre nyocha, yani chakre zamani kuanzia kitambo sana watu wanapata shida because serikali imedhalilisha watu, hawajali na yote wawachonia. Governor Abdulswamad nyaka chung matek mondo jionang pi ngeji tagre mang'eny. Nikech nitie joma uso pi, private ma uso pi, emomiyo pigi ni ing'ado. Koro wadwa wachung joma uso pi ma private gi to Mombasa Water through Mombid Fara nyaka chung maber onego oganda oyudo pi. Kambi mar Mombasa Water ne kata kamano oyango ni en adier ni pi osebedo kalal kaluwore kod gino magikoni en nok mar pi magiyudo kowuok e counties mag Libamba, Kilifi kod Taita Taveta. To pi e Chuda ka waseyudo chandruok mwakia gimomiyo. Waseyudo chandruok mang'eny gi piny maliet ni jowetena. Tamo wakata luok ang'i tedi koso ang'i luokri. Aywak kendo aywak ni kachopo ot tayude pi mfereji. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyako Ramogi wakao yweyo mar 2 e chenro mar Migago kik idhi mabor. Jina naitwa Charles Wanya Marieli, kaachi hapa Nairobi. Wakati nilijaribu ndio nikapata simu. Hongera, wewe ni msindi wetu wa 13 out of 15. Nilikuwa na my daughter akaniambia, "Daddy, ni ukweli hao. Wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja katika mzindi."
Hii pesa itanipost kwa watoi school fees. Kila mtu iko na bahati yake. Akijaribu atatoka bure. Wajaribu sabiki ni ya ukweli. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana lini. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Tienen kurgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo e kinde ma piny mangima hingo juma mar rito alwora mar kelo lokruok mar chal mar kor lwasi, jopuonjre mawuok e mbalariany ma Kisii otiyo kod thuoloni mar puonjo oganda kaka owinjore gi rito alwora kendo jiwo oganda yore mag weyo tiyo kod mwandu molos kod plastik. Jopuonjrego eko ne owuotho e boma ma Kisii ka puonjo oganda yore mag rito alwora. Rowere bende nokwa mondo riwre kod dwaro mar rito alwora mondo mi giyud godo yuto magi mapile. Komachielo, sirikal bende okwa mondo mi oriw rowerego lwedo mar kelo lokruok mar chal mar kor lwasi. Kawuono ne wawuok nikech waneno ka weche nitie mang'eny mag alwora mochido. Koro kaka nyithindo waneno ni ok onego bed ni gigi te wawene sirikal ema timo. To nikech wan be mang'eny kaka ojende to ma kindewa onego bed ni wajoin ka sama sirikal temo gi kocha to wabe watemo gi koni. Nitie gimiluongo ni food security. To food security kanyo nitie gima kidhi piny te giluongo ni climate change. Matiende ni gima miyo wakoso chiemo kaka piny Kenya nikech alwora wantie kaka ochange. To ka wanyalo join together kaka jite mwalose tapani weche dhi mabeyo. Agombo na nyis jopiny gi jothurwa te kawuono wawuok oko mondo wagore gi weche mag rito alwora. To nwagombo ni kuom yie mari ler chakore in kodi owuon. Wang'i kaka wanyalo ng'iyo gigewa machalo kaka chopewa, kaka wawito gigewa mwasetiyogo machalo kaka kalatese, jwendni, mago te jothurwa wang'iuru maber mondo wambe kaka jo-Kenya wabede ni climate marwa oherowa kendo wayudo chiemo e yo maber mag pur gi mamoko. Telo mochung' ne rito le mag bunge KWS ochako chenro mar muko ute jot ma adundo mogere wi yiende kaachiel gi pudho cham mopidhi gi ji kaka yorno maduoko nyadhi kendo rito nyadhi mar nam Kap Narok. Ute jot go eko osebedo ka itiyo godo gi jodak kaka yorno maneno ni giriembo le kaka liech maketho cham mopidhi e alwora mar nam Kap Narok. Kaluwore kod 10 KWS bade ma Baringo, giyango ni liech maromo 3 osenegi kaluwore kod monj mitimo kod jodak ma
odak kanyo ero mabende chuogi gi bidhi kaachiel kod kwiri mager. Mano e gima omiyo gichako chenro mar mukono. Crocodiles inside the lake. Community have killed them. The number has reduced due to looking for pastures. Where I am right now, yesterday at night, people invaded here. They cleared the bush. Currently, the way you guys were saying, the land has been subdivided with the best interest of the community. We urge the community, plus the county leadership, to allow KWS to carry out their normal operations without politicking.